Ei pinje achiel nogono, jatend piny Kenya ma ne rutayo Uhuru Kenyatta ne chal kagima wuotho gi jakom kowadgi masie. Kendo ne geno nitiere mang'eny mokalo. Bedo ni jalupne ne odonjo monyoro chal mar yore mag tich mag weche mag yiero. Chal kagima jatend piny machon cha ne onge oteku mane nyalo konyo godo weche ka. Koso bin ondhogo kamoro kaka jomoko osebedo ka pime. Jomoko nyalo bedo ni paro nondhogowa, to kata kamano en to chunye to ne oketo kuom jakom motegno, kendo ne gin machiegni. To en ni nenre ni joge moko magitiyogo. To ng'ene piny ni ka sami tiyo ka in e ofis, to ng'ato neno ni ndalo ni osechopo, ni in kori idhi. Kori in inyalo we ni en kodi, to kara en to ng'iyo ni to mbele kucha to onyalo dhi nade. Koro yudo ni joge moko nitie ma nosechako ringo achera. Koro gin kode kae noneno ni gin kode, to kara gin gibende gi koni to gichuo katoke gi pala. To ok ni en owuon ne en gi wach moro marach e kindgi gi jakom. Koro jolwete, joma ne konye, joma nomiyo tich ema ne ogoyo chenro piny. Joma miyo tich gi ema nere ni moloyo to korka intelligence. Gin mane gimiye wuon, ging'ise. Adiera to ne ging'eyo ni wayombo, kendo wayombo jogo mabor. Mamane ma ging'ise ni onge ling'a jaduong', onge kaka ng'ano nyalo lando gimoro amora mopogre gi gima wan go ma gibegenago, gimiluongo ni exit poll. Ne ng'isu maler ni wayombo, kendo jakom oyombo ng'acha mabor. Ma jo intelligence no negigo, ne gin go, kendo ging'iso jatelo ni ling'a onge ka jogo diland gimopogre. Mamane gima bende nonyiswa ni onge gimoro amora mibiro land mopogre. To kara gin to gisewinjre gi jakom cha. Gisewinjre gi jakom cha. Ni ng'at gimoyombini, ni ng'at moyombini eme biro dhi lando. Erokamano. Koro commission ma chon cha masani koro waonge commission manyalo ni commission mar IEBC nikech commissioners onge. En be manotayo yiero momiyo no jo Siaya County noyiere kaka senator. Dibe ni noto gi malo nyaka piny. Koso mana malo no kende mane rach kende. Commission tok ne rach duto. Denge inyalo neno kata ka majority kata mana mag commissioner. Yes. Ne okwer ni gik manolandi no ok en adiera. Koro miyo commission tok ne ok ne rach duto. To ne wach man kama ne ginie gi wach ne mana mar kwalo kura mar president. Kende. Kanye kama ne ginie gi ema ne ginie gi wach. Ema ne ng'ano okete chunye ni nyaka otim. Erokamano. Kar chuny Jaluo.